serikali. Riwruok mar jotije sekta mar tudruok dwaro ni Migago mar Labour onene jotije mag Meta mag mbui mar Facebook mondo ochul jotije moko mawuok e piny Kenya. Kane lose boma Kisumu, jagoro maduong' mar riwruogno Benson Okwaro olero ne jotije ma kwan gi romo 150 kale midhiero mar nok mar omenda bang' kambi mar Meta chungo ragi dwe mar Ang'wen higani. Benson Okwaro, jatend riwruogno, ka wuoyo e boma Kisumu, nowacho ni ritruok otamo jotijgo bang' kambi ma Meta keto gigegi mag ndiko dwe mar Ang'wen. Od bura maduong' ma piny ka nogolo chik tarik 11 dwe mar Abich kodwaro kambino mondo dhi mbele gi chulo jotijgo osara. Doho mamalo ne ochiwo ng'eto tarik 11 dweni mane chiko kambi mar Meta mondo med chulo jotijego. Have been complaining very seriously in this country when our citizens are suffering in Saudi Arabia. And we have made a lot of noise at Koto level, even at the union level, even at the level of the government of this country. We have even been able to get a team from here to go and look at the fate of Kenya workers in foreign countries. Why then are we not able to take care of the other foreign workers who are in this country? And we know that they are being mistreated. We have talked to our colleagues in Koto, and Koto have also agreed that yes, being a national center for workers in this country, they are going to team up with us so that we find a place for our people in this country. Wadhi e county